ma Nyakurkuma e sub county ma Uriri, county ma Migori, dwaro mondo bad migao mar piny owacho ma ochung'ne chiwo teko sitima Kenya Electricity Transmission Company KETRACO omigi chudo margi mar lowo mane gichiwo mondo gerie lai mar sitima ma owuok Awendo nyaka Masaba. Higni maromo adek tok chiwo bath lopegi ne kambi machiwo teko sitima Kenya Electricity Transmission Company KETRACO mondo koro gere lai mar sitima mowuok Awendo nyaka Masaba. Jodak igwego mag Nyakurkuma e sub-county ma Uriri pod bandho chudo. Jodagi ma Nyakurkuma wacho ni gisetemo luwo chudo margi, kata kamano onge lipot malong'o magero kowuok kuom KETRACO. Nang'eni gima nyalo chopo seche kapok ochula. To mano be pesa managero nitie nyithindo man e skul monego bed achulo negi pesa onge mane nyalo chulogi. Koro pio ndai nan gikwayo to nikech gine magichung'nwa e weche mag stima mambele. Giwuonwa gi jogi omiwa pesa. Ne ginyisowa ni gino tieko mana dwe achiel kende kata gi nus to gichulowa. To waserita ma koro higni oselokore sani higni 4 kapok waneno gimoro amora. Emomiyo achiwora ni mondo serikal okonya. Mary Atin achiel kuom jogo bandho chudo wacho ni bang' chiwo lope ne KETRACO ne onego darne ode machiegni kod lai mar sitima. Kata kamano mae bende koro pok otim kod kambini. Jo KETRACO nobiro mobeto puodho kane niang' nie iye mane giwacho ni gibiro chulowa kapok gikunyo buche. Bang'e kwa penjo to ginyisowa ni kama ne wakete winjruok kodgi ni kapok gikunyo bugo onge. Koro ne gikunyo chuma e wang' dhoda tir ma onge kata kama nyathi nyalo gede. Asetemo wuoyo kodgi ma jatendgi moro obiro mogo picha e ot mondo gigol odano kanyo gichore gi malo. Achorra malo mondo nyathi oyud kaka biro gedo. Otamore nyaka kawuono pesa no chakre 2023 dwe mar 12 pok aneno pesa. Atieno Menchilielo wacho ni sani kata kama wuode nyalo gede onge bang' chiwo bath lope ne gedo mar laino mar sitima kabende koro kwayo kony kawuok kuom piny owacho. Report mora mora ka penjogi to ginyisa ni giloso kogik kana go sim ne jatelo manonego bed ni loso na wach mondo kelna kata form mar ot mondo gichula. Otamore jatelo koro ok mak sim giloro simbe. Koro ok ang'e ni akawo okang' mane nikech nyathi penja to mama adhi gedo kanye to an chi liel aonge gi dichuo. Koro serikal mondo konya nikech an gi nyithindo kenda to lobe tin kama ginyalo gede onge. Jodagi ma Nyakurkuma wacho ni mwandu mathoth ma oting'o niang', puothe, yiende kaachiel kod moko ne oketho kinde mane gero laini mar stima kamago duto pok ochulgi. Gi jok manomuk utegi mapok ochul te. Wan gi jok mane okuny chuma nie lopegi pok ochul. Wan gi jok mane lopegi waya ne okale mane ginyiso wane gichulo pok gichulo. Wan gi jok mane oketh gigegi machalo yien, niang', oduma, marieba gang'o. Gigo pok ochul. Dawa iluongo na Aseye Nyandigri ema namba ne nie lo. En ma en gi namba. Koro ne gikona na manj namba dawa no mayud ni kop dawa no setho. Kwara no setho okelo yuora mane jacham mwandu ne no setho. Ne ginyisa na dhi afuad gigo te makel negi monda migi makata ka olo pesa to pesa biro nie yo gichula. Atemo mago te majiola pesa ma dhi godo dwaro gik mane gidwaro go te ma semanyo gigo makelo. Kaka na kelo gigo ng'ama tinde bira mondo konya gi pesa chul kata jogope manalo kata kaka da konyra ot onge. Jono Dera wacho ni poni koro kochulgi e kinde ma juma achiel to dhi chunogi mondo giter ywak margi e doho. Kwayo mheshimiwa marwa mbunge marwa Mark Nyamita mondo miyo aye malo mondo konywa luwo pesa mar KETRACO ni. Wande ne wadhi ir DC marwa ne waresi ne case ma wan go ni. Maeni benda parono osetemo kar temo, chief marwa osetemo kar temo. Lakini duoko poko bede nyaka kawuono. KETRACO mondo miwa pesa. Documents te mag jok mochung' kagi gin gi office. Giketonwa pesa e accounts wa to ka dipono nokalo juma achiel to wan gi step mar dhi e court. Okang' maro mar manyo duoko kawuok kuom KETRACO ne ogore Lwanda. George Juma, Ramogi TV, Migori. Migori nyakora mogi wadhi nyaka e county ma Homa Bay chenro mar yaro apaya ma